ma bende sana dani mondo miya apenja ne jalonyo weche mag ndiko ji tich, weche go mag thuolo mag tije mag internships kata weche go mag tiegruok e kinde ma itiyo kumoro, ere kaka inyalo bedo kodgi e yo moro makare. Ma penjo matero ne Lillian Ngalla, kae to bang'e ang waranga ni weche mag kosni to koro chomo kama chalo nade. Kos moro nyalo timo to adieri tich onge, makosa biro ga sadi to biro kanye. Koro Lillian Ngalla, iwinjo kanyo kaka janyuol oloso kata Morino Kal kachiel koda ka Rosolang ma en japuonjre manogo kae bende studio kawuono gokinyi. Gino minyalo medo, gino magiwacho kachiel koda ka penjo mantie kanyo maduong' e thuolo mag tijegi, ka oland gi jogo ma koro kwayo tijegi gintiere thuolo mane mag yudogi to nego bed ni gioro kwayogi e yo machalo nade. Penjo maber ahinya Cleophas. Mokwongo en ni nitiere stakeholder achiel kae ma wiwa wil godo mok awinj kwa waketo e picture kae mar internships kata gi chances mantiere nafas mantiere oko ka. Stakeholder madong' oko ka en companies, tiende ni kama watiye jotije companies gi bende kata organizations gi gimbe onego bed ni gin gi programs machalo internships, machalo job shadowing, volunteerships go gi career fairs. All these combined ibodo ka koro nyithindo bedo yudo kama gigore, kama gidonje. Kaka Diamond Trust Bank wan gi job shadowing program, and job shadowing program nitiende ni wakawo nyithindo 100 masani the next intake in August, this coming month mabiro dwe mabiro manyeni. Koro job shadowing ka wakawo nyithindo 100 to kwa kawo gi from the universities, tiende ni wamiyo gi nafas watiego gi mondo gibed joma mondo gi experience e CVs gi. Kopogore gi experience bende gibede gi workplace exposure no maka gido nafas to koro gibedo gi tich mayot. Mano job shadowing. Wan gi internship program bende, internship programs gi bende, program ni bende wan godo every 3 months. Tiende ni kwata ka kwata wakawo nyithindo. Koro gimomiyo watimo kamae, tiende ni wamiyo nyithindo, wamiyo jomwa university, wamiyo gi nafas platform no mondo gibed gi experience. Kech one the same people mo complain when they come to organizations onge gima ging'eyo. But owuon kaka HR practitioner, ang'o mitime company ni, ere gimiketo ere initiatives miketo mabende itemo tiego nyithindo go. Koro apani mano stakeholders ma very key kama tiende ni nyaka companies onego beni kawo bende nafas ma gibedo proactive enough. Maka gibedo proactive to gibedo gi chenro aila gi. Nitiere kama ji volunteer, nitiere career fairs maginyalo dhiye like UN